wantiere ni koromo kanyo tarik 6 nonego bed ni uchako ng'anyo. Gigo mano ywake maduong' ahinya mantiere kar kanyo ne en wechego mago mag CBA maru ma higa mar 2017 2021 nyaka sani wacho ni mano pok ochop kare. Thuolo mano nego bed ni ikete tim cha nikech wacho ni sano komi thuolo mar bedo kacha wacho mano thuolo mag higni 4 ka intiere kar kanyo 2017 nyaka 2021 nyaka sani content ma intiere kacha ema pod utiyogo sani mondo mi bagen ko useloso bagen measures moko ma pono oganda moko pok ong'eyo. Kuom chike mag piny ka en ni kantiere CBA kata mokete kogno kata ka ndalo ne oserumo kama jani 2017 2021 to kapok oyudo manyien to macha ma pod tiyo umesani pod wane buo mane wawinjire godo cha lakini bende kane wane wacho December ne wadhi chako ng'anyo ne jaitelo mag weche mag thieth piny ka moluor mama Suzana na Kumisha noketo piny wacho ni walosuru wabaguru bura matin wagoyo rumbeknigi mano mbaka no mano wagoyo mano miyo strike ma January nokotimre nikech nitiere mikakati mano oketo mane giseyie ni gise rocho ratiro marwa ndiki mane gidhi timonwa. So from January niko yago mbaka January nobody rumo around February then gichako implementation but they have not and we have consistently kaka jo thieth shown goodwill kecho kwa ni ko chako the strike bachi ni jogi gijoma heartless giwe jo piny thagore jo piny thoge ng'anyo mar daktari en ng'anyo ma ng'ato nyalo koso ngimane mar ngimane me semiyo gi chance upon chance ko ngiso gini tim gini kaka wasewinjire to gini ko ngeni kata sani ko timo no dhi timo ng'anyo kata jo pibajo ni January nyaka sani ya kata kane gima ni loso dongoro wasemiyo gi na proposal for the new CBA mano wamiyo gi as early as February mondo give me a counter proposal mondo wa debate on it wa come on agreement. They have all refused. You have to see the Ramogi counties 47 one by one. You negotiate for what? The last CBN were bet COG unions to no agree on one thing to no sign as a group. It makes work very easy. To keep them only no check with the county one by one, make 47 counties. When will you ever finish that debate? Because Jogi give that in Anjema good intention. They magi biri which mag gomba kagi. Dweche auchiel mokalo ni luongo ng'anyo to ka chieng' mar chako ng'anyo